Ani ne. Pat gine ne. Pat mar fuel. Okaro dala uka. Okaro dala ni. Aja survey. Na lo Omera. Awinjo manania. Ne. Saddam. Osama. Sika. Wani guogi. Ori konitimo nango to Sika. Omera. No kago step. Guogi no kidha. Guogi no kidha ma iti bere. Yin guogi no kokidhi. Tapenji nyadung rocha. Guogi no kidha. We ane kodaka. Awinji. Nyocha ne nigi chief, to chief no cha karomo go bang'in cha. To chief kona wach ma pok na winjo. Mano mane. Oisani ya. Oisani ngani gi dhaka chele dhi maki. Ndio. We monda koni. Nyaka maki. We monda koni. Onyalo jomona kila chiero. Monda koni. Nyocha wago gi chief maka. Chief ne nyisa niya. Mon ma wacho ni chode rach, ni chode onge mich. Chode onge mich manade. Chief nyocha wacho ni kidwa chief nyaka ibed gi dhekni adi. Omero mbuka. Mar ariyo. Chief nyocha nyisa ni ng'ato ka ng'ato jaduong' timore nade. Mera ne jaduong' we walo kodwa bwana. Walo kodwa. Kuni duogo wi mera. Wachno nyalo chwadi. Kuni duogo wi mera. Wajoma dongo. Wajoma dongo kodwa ni mondo watembe kanyiteni. Jaduong' nade ma. Jaduong' ngani? Kiki ket Omera. Rundo ni Koro nawacho. Kare tabia ni twiri go mar ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi dhekni adi. Mano ka tim. Akono bala maler. Onyuom dhako ka pent ang'wen. Eko kel to bala tugore kawo dhako achiel. Nie modwa tigo mo. Omera. Utero podugo mbekni matho. Mag mawa. Omera ni do kuon. Yema ni loso ne gweno koro. Omera. We are one story moro. Ineno mwaka ma 13 iwacho 13 1219 kane piny ochakore. Kaka mama upoko sere dalani. Diere ka para. Jaduong'. Diere wa pod ochieli ka njugi wuotho kodi e call center. Iwuotho kodi ng'iewe njugu. Pod iwuotho kodi njugu. Koro. Jaduong' ya. Akongo ni gig dwe chadi. Iwacho thum kade hata mielo thum pi. Kwar gi jaduong' ni kwarwa. Dugo kol history gi nie buk mar ngeni history mana dwa kelo nunu kia. History. Ngene no mwaka ma 1317. Oyudo ka gine. Oyudo ka migingo ne. Migingo miwinjo masani aluru ne. Migingo. No ken ka. Nen kidi maduong' sana Uganda. Gigi ni toko. Iwinjo. Jaduong'. Awacho nang'o? Mamogo mitni kamani. Ni wacho gima ni wacho no. Aya ko. No se migingo ne. Nen kidi maduong' sana Uganda. To kwarwa umiro ni nanga askari. Nutiyo ya mang'eny kabisa. Koko wara kanu seritaya. Wawa wado winjo. Kwar gi bedo kwarwa kanu seritaya. To dhi ochako luonge tich moro mar jo kunyo cho India. To dhi no dhi kunyo cho. To dhi kunyo cho mo lal piny. To kako lalo karo dhi onyumore nam. To onyumore nam to do ka pi nitiere piny. Ochuo wiye. To kako chuo wiye kidi. To wacho ni kidi ne dhi go gweng' mondo ng'ado kore nam nikech ane bona. Oting'o kidi no mokelo nyaka Soriga. Kokelo moweka. To ji ochako dak. Ma migingo ne. Ema duonga. Migingo mineno kan. Ma migikwa. Jaduong'. Lengine wujo dongo tena. Na we ot kan maraj. Idwa ni we